Nowuok oko ka gibago ng'anyo ka koro gidwaro mar mondo mi kata gidwa gikwedo mano jaod bura mano ma South Mugirango Silvanus Osoro ka bende nyaka sani mano kotudore kod kaka nyande ochiel jomoko kod magina e gwengego mag Nyakembene mayudore e kaunti ma Kisii. En gino ma ok nodhi e yo makare ahinya ka bende moko kuomgi nyaka sani koro dwaro ni a ni Silvanus Osoro nokotime e yo ma en emiseye kaluwore kod kaka jomoko nochiel kod magina, gino ma bende noweyo ka ji ang'wen ohinyore. To wach ma kamano notimore e kinde ma gavana e kaunti ma Kisii Simba Arati ne nitiere e gwengego mag Nyakembene e kaunti ma Kisii kono ka bende ne nitiere chenro mare mar pogo omenda. Chak kodi Tabitha, weche ma kamagi mwaneno, tulo ma koni kod kocha mwaneno e kind josiasa, onyiso picha mane ahinya ahinya ka nyaka sani jopiny moko nitiere manohinyore ka sani koro gidwaro ni a Osoro ni to koro giseye e yo ma ok ni kare. Erokamano ahinya Joyce. Mana ni to miya dakika, nus dakika atiek gima awacho cha kapok wadhi yueyo. Ni kanisa to nyaka koro luokre to ok ni wase kanisni duto watemo mana jiwo ni koro wane ka gitimo gima long'o manyalo miyo Kenya mondo obed kod yie kuomgi. E weche mag goruok mar jotelo, e wasechako kwa wacho e wach gokinyi ka wachako wuoyo ni mokwongo wach mar wuoyo awuoya wae e podiums ka wacho gik ma tungo jo Kenya kendo kelo division. Mago gik maparo ni kaka jo Kenya sani onego bed ni wase grow kendo wa develop wabedo jok mong'e gima ber monego bed ni itimo. Koro mago gik ma jotelo onego we timo. Mar ariyo en wach mar goruok mar jotelo. Kigore gigore nyaka gi magina to kanyo jopiny nitiere. Wach mar Simba Arati kod Silvanus Osoro mae aparo ni en tungni ma waseneno for a very long time. Nok ochakre sani ma sani wan gi Kenya Kwanza kata wan gi Azimio ni. Ne waneno ka gigore kata ndalo mane pod gintiere e bwo almost same party to ne gin gi political ideology difference. Adwaro ni ka en pacha kaka ne wasewacho ni pache pachwa ema wakelo ka ma pachwa kaka jok ma chiwo public opinion. Jatelo moro amora ma nigi apano Osoro en MP to Simba Arati en governor ma Kisii. Macha picha marach marach chuth maparo ni gitemo nyiso jopiny. Onego ni ka gintiere gi differences margi to ka gin jotelo ma pachgi liw maparo ni pachgi ok liw at this point nikech ng'ama pache liw adiera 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 mohero nyaka jopiny ok didhi go magina kuma jopiny nitiere miyo nyaka jomamoko nikech un ji ariyo un gi tungni mar kisiasa macha tungni ma personal mar personal it's an identical difference based on ni ng'at achiel en ka en o support opposition ng'ani support Kenya Kwanza to ng'ato dwa ni mondo ong'e ni en gi teko molo nyawadgi. Mano has nothing to do with the people. Koro kaka osebedo ni en wach machal kamano ka gidwa gore aparo ni onego gidhi gigore kuma jopiny onge nikech onge tiende ni gigore to jopiny ema hinyre. Mar ariyo to ka ber ahinya to onego sani gi gi seek for alternative ways of ideology resolution ka giwacho ni nyalo bedo ni ok wasir the same party kata the same political outfit lakini kochopo seche ma weche jopiny iwuoye nikech wan wate wan wa lead jopiny kendo noyierwa gi jopiny to e mondo watim gik manyalo kelo dongruok kanyo monego bed ni gintiere. To wach mar goruok no ma wach maparo ni duoko wa chien kendo miyo kata pinje mamoko ka ng'iyo to wacho ni this country ing'e ni is a country of jokers nikech jotelo ma wan go king'iyo ang'iya kucha to kendo kwabiro e kor gwenge ka adiera we can do better. Arati waneno ka temo tich koro gima onego gitim ni Osoro bende en jatelo matiyo atiya matek kendo ing'e ni bedo jatelo mar kweth maduong' as a whip e National Assembly, that is a very big position. Koro gima onego ni watim, let them kata we mondo wane gitim timbe moambatana kod kit telo momigi gi jopiny. Wach goruok e public gi weche miwacho awacha oaye waweuru kaka jokenya kata jotelo gino ok wayiego kendo ok wamorgo kabisa. Lavenda korka kori rakruok ma koro sani wanene e kaunti ma Kisii ka jopiny